en duond onagi. Mana kamano nyakuramga juanka mora mitira ka utulo makende marwakie chenro madondo nagi chenro makelo ni kacha chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich kogolo kacha jotelo mopogore kaachiel koda jodito mag siasa kwang'iyo wechogo mag siasa, wechogo mag pur, wechogo mag ohala kod weche mamoko kuramga juanka kendo waka utulo makende mar gweli pile ka pile mondo mi chope chunyo nagi TV kendo ng'eni to watimo nang'o wendo mane mwakelo ni kuramga juanka kawuono wan kande kaachiel koda moluora Benjamin Odhiambo ma en kacha jachung' mar komno mar bunge ma Kisumu East Koramga Juang ema bende wadwa twak kode ka odiochieng' ma kawuono kodhi nyiso ni to lek mane ma en godo modwa kelo ne oganda ma jo Kisumu East. Omiyo kete mane chuny Onagi TV Facebook page, chuny Onagi TV TikTok, chuny Onagi TV YouTube page. Kaka tarik en tarik 15 dwe mar ang'wen higa 2026 mata ichono en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 to ma to chuny Onagi TV duond Onagi e chenro ma kawuono ka uthol makende mondo mi wachaka gisani karwa ko wendo na mawan godis do kandi moluor Benjamin Odhiambo ni iriyo nade. Ariyo maber Steve. Yes. Osebudho. Osebudho lakini okrach. Wambe wamor kabisa kuom kendo chopo e chuny Onagi TV to lono mar ariyo mondo mi wago mbaka ni to wuotho osebedo ka chalo nade. Erokamano. Nyasaye osebedo kodwa. And mor kaneni ka ingima kendo Ruoth oriti kaka neno. Erokamano. Amba mor ni Ruoth orita. Kendo pok aneno marach nyaka nwawere. Walamo mana ni mondo med bedo kamano. Erokamano. Yes. Mosna jo Kisumu East kigwalo gi chenro ni koro jaduong' ben dhi maber. Jo Kisumu East amosou ni oimore. Kisumu East aromo go pile. So ma en mana nuoyo mos ke amoso gi pile. Kachiwo gokinyi e platforms mopogore nyaka mos jo Kisumu East. To kachiwo gokinyi an gi agents ga mamiya information on whatever is happening in all corners of Kisumu East. So Kisumu East sani odhi maber. Ki challenges mani koni gi kocha but we are managing and we hope ni we are learning from them makwa chako tich to en tich maonge break. Yes. Erokamano ne chuny Onagi TV jahera ma chuny Onagi TV ka uthul makende marwaki kendo miyo wachaka twang' ne yono machalo koda kamano wachako gi ngero. Ka ngero ma kawuono ni Onagi nogo ngero ni kineno puke wi yien. Kineno puke wi yien ng'amoidhe nitie.
Isewinjo ngero no? Asewinjo ngero no. Oh, ngero no nyalo nyiro ni to nitiyo kode nang'o, to ere gima ngero no samoro ohulo? Kineno opuk e wi yien, to ng'ama otime nade? Ng'ama oidhe nitie. Mano anya paro gi, anya ikwete gi gima nyotimre ne Senator Sotsi. Yes. Yes. Kisumu ka. Which was a very unfortunate event which should not happen. Baba marwa Raila Amolo Odinga nopuonjowa ni kik itim marach kata mana ni adwini. Injustice everywhere is a threat to justice anywhere. So gima chalo kamacha ok onego chako timre at all. Nikech mokwongo ketho nyingwa. To mar ariyo, it is breeding in a very bad culture. Ka japiny nyalo wuok kata dhigo jatelo. It is very bad. And it was very bad. It should not happen. Joma promote that culture should stop it, because guok may only be friendly to you kapod ipidhe. Chieng' miwe pidhe, onyatana against chiw marach. So we may be wanyakawe malait, but we are breeding a very dangerous culture. Is going to hurt us. Yes. Erokamano. Kwa chako gi Kisumu East, ni kaka bende isewuok kacha dwaro komno mar Kisumu East. Oganda ma Kisumu East bende koro ni kacha kod ilo mar rwako jatelo manyien e komno. Nyiswa ni gisani ikruok mari chalo nade? Wan warito yiero. In fact, 2027 seems to be far. Warito yiero because waikre mar chako tich. Chike motwewa kendo chike makoro delay at this time. Warito yiero because we need to start working. Our people can't wait anymore, any long. One kumarach, something needs to be done urgently. It is let us consider it as a matter of emergency. Ni Kisumu East ni kumarach. We are lagging behind as compared to other constituencies. So something needs to be done very fast mondo wa catch up the other constituencies. And en mana chike motwewa. To wagombo ni Nyasaye okurwa mwachop odiochieng' mar election. Mabe warito do bed kata mana kiny. De wamor saidi. Yes. Because we need time to catch up. Yes. Mano kodi kacha mokwongo nyiso ni nitiere kuonde moko mane pok ichope gi campaign mari. Gisani nyalo nyiso ni to isemako lach maromo nade? Kisumu East is well captured. Yes, Kisumu East is. You see, campaign is about getting into the heart of the people. Okay? It's not about koko. It's about you getting into the heart of the people. Kati wacho ni jidhiga euphoria, but the same people listen. Ni tangomi dhiti monegi. And it's important ni mondo jopiny ong'e ni we have been doing very well supporting our leaders until we have forgotten about ourselves. So it is high time kata kuonde mawuothe awinjo ka jopiny wacho ni what about us? What about us as the people? Okay? Ego mi awuok piny kaka kijana ya mama mboga. Ni it is high time we take back leadership into our own hands. Nikech there has been failure in representation. Marwa kaka jopiny. So we are taking back leadership into our own hands so that we can show these people ni ok nigi ne mano nyuol gi ni nyaka gitelnwa, but wambe wamwamiyogi ga kurani wanyalo telo. Yes, because we understand our problems better than them who come in the name of helping us solve our problems. Yes. Magisani to challenges magi mabende dango wacho ni asamoro nitiere ma omakwa ahinya nikech mjumbe masani bende temo matek mondo odogi e telo. Donge be nitiere lokruok mosetemo kelie ka binyiso ni achiedh nade ma bende
mapeke moloyo ne jo Kisumu East mabende ugombo mondo loki sana? You see, jotelo mang'eny biro ga with a lot of promises. And focus was osebedo mostly on other things. To forget about the specifics. Are very important to our people. A nation cannot only be built on brick and mortar. We need to build our people. And that is the greatest resource we have underutilized. One key resource, human resource in Kisumu East. Vijende wa mang'eny onge tich to gisomo. That's a very good resource kotigo maber can be very helpful. But kowe nok ti kode, then it can turn to be a disaster. And that is what is happening. Our young people, due to lack of opportunities, nikech gino poko ng'igi, emomiyo kamagi timore, so that emomiyo some people can take advantage and utilize them. Kakineno kitiyo kodgi sana. But my agenda, my aim, and how then can we build you? Can we put focus on our young people? Wamigi opportunities. So that we can engage them. Jomadongo, they turn to be a burden to young people. Samakoro gin jomadongo. Makoro ginyatimo gimoro. As expected, janyuol kosebedo ng'ama duong', onego bed ni nyithinde makoro take care of him or her. But yudoka when it comes to healthcare, nikech nyithindo jomadongo kama koro kagibedo ngakimedo bedo ng'ama duong', kakimedo bedo vulnerable to diseases. So yudoka burden mar medical or healthcare is transferred to young people. Matiyo, iwinjo, in most cases. So what are we going to do to relieve this burden? And also what are we going to do mondo jomadongo gieki we help them so that we don't lose them because of curable or manageable diseases. Ntie joma adhie liete mang'eny, tiyudo ka ng'ato unfortunately oewa nikech tuo maninyalo thiedhi nikech onge pesa. What are we going to do? Mondo wa prolong lifestyle lifetime margi. Emomiyo in my agenda, based on expert advice, ngata mosechopo 60 years old, tidak Kisumu East. By the time of voting, 2027, you are a registered voter in Kisumu East. Agenda mango ni you will be entitled to free medical care. But the only thing you will need kidhi hospital en ID mari. Iwinja. To our young people be onego waket focus kuomgi. Wang'e ni ere kaka wanya konyogi mondo gibe bet idle. Ere kaka wanya make gi more self-sustained, they don't live on handouts. Inge kit telo mwase bedo godo en telo mara make them poor to rule them better. Inge ni ng'ama onge go tije yot, and you can easily manipulate ng'ama onge godo. Imi handout, if I'm not there to give you that handout, to ikwamo. So you depend on me. How do we make them independent? Ni Ben is not the MP after 2032. To gimano timo ni vijendegi no wege kaka in sustained, ginyalo sustain themselves after that. We don't box our people into a corner nyako odak mana nikech mbunge miye gimo matin. Ni miye mogo. Imiye gini. How do we ensure ni mogo ni nyalo yude kata kaonge? Sustainability. That is more important to me. So my assurance to the people of Kisumu East ni challenges magingo. Gin mana gik moko ariyogo. Healthcare gi opportunities for young people. But we are strongly going to work on. And we have the formula. We have the way. Ntia a lot of things more the team, but mago are my focus. Yes. Kaka wanyalo golo ganda wa dhier. Nyiswa ni to ere kaka dhi neno ni jodak ma Kisumu East kata gana ma Kisumu East oyudo kata thieth manono nikech pod waneno ka bende wan gi achiel ariyo adek kata mana ng'ikni e wechego mag SHA.
ere kaka ibiro nyiso jo Kisumu East kata mana minene jogi adiera giyudo thiethno e yono makare? Nitie very many health insurance covers minyalo miji. Though SHA is the most affordable one, but we hope ni structures will be put in place by that time SHA is working. Though as at now, there are claims jomoko wacho notiyo, jomoko wacho dokoti, iwinjo. But we hope ni magi jotelo mantie. Butiyo Kisumu East? Eh? Kisumu East? Kisumu East, I've had a lot of people saying it is not working. But you see, wamiyo jotelo mantie opportunity mondo gitem winjo jopiny. Giwe sing chorus. Giwe abandon jopiny. Ka japiny ogolo concern machalo kamano, it should get into their ears so that they take action. We hope ni action will be taken and this thing will come out. Nikech, even if SHA does not work, another one will come which will be working. Because a country cannot be without a health insurance cover, mar public service. So something will happen. Whatever will be there is the real mobro tiyogodo to ensure that that happens. Nwan kande ka achiel kod jal mabende ne wuok apis mar mujumbe ma Kisumu East nowacho ni gigero osuptende kacha mano ni thieth obedo e yo makare kaachiel koda ka bende konyo ojende kendo giterogi e trainings mopogore opogore. Ere kaka mari dhi biro mopogore kod motimone? Osuptende go gigero gikanye? Kisumu East. Kanye? You see, my disaster ma wan go as a country, where leaders can come and promise and say things in front of the camera, knowing very well ni gima timre chien to onge. It's very unfortunate and for lack of a better word, despicable for a leader to lie. Nikech gik ma an pok aneno moger, aneno mana kigero police stations. Ma Kisumu East onge go osuptal? One go hospital, but not mokel gi CDF. CDF has been busy constructing police stations for our people. Okay? We have a system who believe in corporal punishment. Ni jaratingen nga monego beni deal go the hard way. We don't want to tackle the root cause of these problems. Ingeni ka ng'ato otimo gimarach kawuono, okwelo, you must find the root cause of that problem so that you address the problem once and for all. You can't address crime by building police stations alone. Manyiso ni en okonego beni Kisumu East bedo gi police post within. We need police posts, but we don't need them everywhere. It should not be our focus. Police post, we don't need ni nyaka ger gi magrofni. Service ma police post nyalo offer moger gi debe is the same service ma katiger grof apar bro offer. Services does not change because you have changed the building. The services are standardized. Okay? So we need to focus correctly. Mama was a wrong focus. It was very wrong. Let me give you an example. Iketo simbini marach. To kech kaya adhi nindo kech gi nyithindo. And ikete marach an gi market for that. I have no any other alternative. What do you expect me to do? So wapenja ne mulol ben in kaka achiel kuom jotelo mag Kisumu East. To wano ka bende achiel kuom gigo ma bende koro osebedo ka chando oganda mana kata ma community moro amora gin wechego mag arita kwe. Te yor achiel kuom yore mag duoko arita kwe ni mondo en ni tiyo gi polis kanyakla kata mana jopiny bende neno ni to ang'o manyalo timore nikech kose mag jo gitero gi kany. Oneno ka polise mok ti kose mok nya gino maber kose in ere kaka idhi time differently mopogore gi neno ni polis bende okelo otiyo tijgi mar kelo arita kwe maber e Kisumu East. You see, police stations kigero mang'eny. It is not wrong. We need the police. Ng'eny tiende nade? You see, I'm not against having police posts, police stations. I'm against spending excessively and focusing on police posts.
while not focusing on the problems. Agolo ni example sani. Ng'ato ni kuma tek, onge gi option. Tiketo giri marach. Most likely obro kawe. You arrest that person, police is working efficiently. Odhi otere jela, itere court, police omake, otere court, otere jela, otwe 10 years. Donge. Oduogo after 10 years, still faced with the same situation, simbicha podiketo mana kachacha. Dong pod obro makwale. Pod ibro mana duoke kuchuchu. You have not solved the problem. You solve the problem by giving these young people opportunity so that they can also work and earn a living. And that is what we are going to do. It is very simple. You won't need a police post. Ka everyone has something to do. So maidhi make sure na hiyo jende duto tema Kisumu hizo dogi magitemo. What we are going to do is to ensure ni vijende mani Kisumu. We are going to start what is called a labor export program. Okay? So that is going to be our focus because opportunities onge Kenya kaindi. Moromo. So we'll be looking for opportunities for these young people. I've been doing it in a small way. Amanyone ngat opportunity. Kase yudo. Amanyone visa. Amanyone passport. Amanyone transport. Kako nyalo dhi. And these people are working. Huh? The other week, Thursday, nti nyathi manjo dhi Dubai. He's working there, earning a salary. To man, I've been doing it on my own. But kuro kawane power, ma we can inject pesa moyudo into helping our people get opportunities. Mine is from each and every ward. Within every 6 months, onegubeni watero at least 2,000 young people to go and work outside the country. We pay your transport, we get your passport, and we get your visa. Because you do new opportunity, you go. That way alone. After every 2 months. After every 6 months, not 2, 6 months. 6 months. 6 months. Utero jelo fareo. Jelo fareo until watieki. Iwinja. Until watieki. It is possible. I've tried it, yeah. Ben wapenje ne Kisumu East ni population maromo nade? Kisumu East approximately, yeah. Kecha kada okedo kopo no ikawo jelo fareo every 6 months to tamni en edhi tama beach. Awenyo tama chiel ni gini beach. Mano dong Kisumu East dong nono. Dong unge problem. Mano be ikelo maendeleo dala. What is happening, you see? Kecha ma ikawo yudhe te itero oko. Ma imiyo gitije oko ma mano beber kabisa to dongruok ma kandi ni ma Kisumu East dibedo machalo nade. You know, what we don't understand, chiro opportunities mobedo occupied. Don't teach joma podonge opportunities. Kika opportunities imiyo joma already occupied. You reduce the population. You reduce the population and increase chances for joma podonge god. Yes. Kora agenda ni entero jo Kisumu East, ntino ma Kisumu East oko. As much as we can, we are going to try to ensure we take as many as we can to go and work. So that they are the ones gine magiduogi giger piny. Iwinja? Gine magiduogi giger piny. Do you know ni ntie vijende ma ng'ato sichopo 25, ng'ato sichopo 30 to body pidhe gi janyuol. Not because and lazy, but there are no opportunities. Okay? So kikao kijana ne mimiyo tich. Janyuol na ikonyo koso kikonyo. Ikonyo number 1, i relieve that burden mane ni kuom. Number 2, this guy kodhi kucho biwil gi janyuol. Ama majobo opportunities within Kisumu East mabende jo oganda manyalo konyo manyalo dongre gi achiel ariyo adek mabende itimo kandi mano ineno nade. You see, the sector mar teach are highly saturated. It's highly saturated. Not only in Kisumu East, but in the country. So we have to be innovative. We can't struggle for opportunities people are really struggling for.
iwinjo. Gini kata Mboya gini notime. Ama Mboya gini dong netero nyithindo oko ni dhi somo. Yes, machane somo, but some of them got opportunity kocha chamudong kocha. We can still do it. Kidhie in these Arab countries, do your search today. There are opportunities. It is something I've done. It is something I'm doing. I look for an opportunity for a young person. I facilitate his travel. Ami passport. Amanyone visa. Achulo negik manyachulo tamie niero koro dhi. They are working. Man is one of your agenda. Man is my agenda. Nyithindo gi nyaka wami opportunity. Because an kaka nyathi Mama Mboga, I understand the pain. Ang'eyo, I've been jobless. So ang'e gima ng'ama onge tich. Kisechope age moro. Ni pod family ni mama u kata janyuol ema you depend on. It is really frustrating. Not only to you, but also to your parents. So we need to do things right. Okay? That is why I tell the people of Kisumu East, let us elect people who understand our problems. Not people who come, nigine manegi setelo koro nyaka gitelo telo. No. And my agenda is not only about Golo Shakil. Okay? It's not about Shakil. It's about replacing him with the right leadership. Manyalo go with the changing time. He has done his part. Some of us went to school, nikech courtesy of him. Maybe sombe gi basari mare. Basari ma Shakil, I got it. Okay? Yes. Man achievement. Man achievement. Man, that's why en ng'amo kanyal rakrago gago kata nung'eyo. Kawara de forums kata ji anye, I cannot do that. Okay? Because to some extent, I'm who I am because no contribute to my education. He gave me bursary when I was in school. Okay? I have to acknowledge that. But now, you can't teach an old dog new tricks. Pinyusa lokore. We must be innovative. We can't go... Kemo wacho kanyo nikech awinjo ka iwacho gino ni no chiwo basari. Ne apart from campaign, ang'e ni ji campaign wacho magi making'iyo tend Shakil Shabir. Bende nitiere kata kamo temi ma oganda nyalo neno, ma nyalo puoyo? Shakil... Koro kiwacho wacho diri mar Mama Mboga. Nyathi Mama Mboga. Yes, I'm a highly religious person. And I don't like to lie. Nitiere kunde ma moga ga mbaka kaka wuto nagi. Nitiere kunde mono oseteme. Number one, basari kanyo setim maber. But we must understand, we must remove our people from dependency to independence. Ni nyaka iketa mayani nyakimiya. Ni mbunge nyaka miya. So money trick ma jogo sibedo katiyo godo. Make them poor to rule them better. Ere kako make them poor? You see, when ikiketa ni anibro kelo na mana mogo. You see? So I start living ni ngane makelo ga mogo. You see? And there are some handouts he keeps on giving in terms of other things. So you make people... Handout ni ochiwe monthly. Ntie joma odake stipends, ntie jok ma bende facilitate here and there do. So mano is not how you develop an economy. Dong mane chalo kaka indiko ng'ato. No, what if Shakil is not there tomorrow? I say I want us to do something. Ma kata an ka imia gi mana kare ma momio stipend jomage jodongo gi koso jomage makawe. No, let us not go there. I don't want to be specific. But whatever. Ni jatelo ber matimo chunjogi. Jatelo ber matimo gimoro makanta chieng' moro onge to you can survive without him. Mane gima temo wacho. Ero kamano koro nyiso ni Migosi Ben ichungo tiko mane? Otiko machungo pod piny obagni adieri makende. Piny obagni nikech kata jotendwa manyo waketo ni mondo ong'inwa piny kaka chalo. Jomanyo ni e watch tower. Bekia gima timore. Koro piny pod obagni. But I can confidently tell you I'm not coming on an ODM ticket. Mano gima anyisi chon because there are a lot of confusion.
as we speak. Yeah. Confusion ade. Mang'eny matimore Hmm? e ODM. Ndo wana ngeler no ngeni ngama jatelo. Kech nitie MCAs moko mabe dwa paki. Koro kilero ni confusion achiel ariyo adek mane ODM mabende koro nyiso oganda mondo kik chungi party no. Inyalo konyo oganda. Shakilo osechungi independent ng'eny tikete. So in Kisumu East, though we respect and love the party, Ang'o miluore ODM? ok ing'e ni ok inyadhi go mpira gi referee. Do. Ma jomineno kanyo go. Mane confusion mantie. E Kisumu East ka, ok inyago mpira gi referee. Ma iluor ene mogo frimbi, iwinjo, tigo kode mpira ni. Be nyalre? Dongen go officials ma bende nyalo dhi ODM ma bende sani giwacho ni gi ng'ama japiny dwaro mane ng'ama miyo japiny. We jomo ochung ine kanyo ko be odhi ir officials ko mondo owinje gima timre. So idhi independent. You see, you can't be in a party. Already party leader, no, not party leader, but chairman of the party has already declared a position, a particular candidate. Okay, key party officials also wacho ni ng'ane. Now in kanye. It's a waste of time. Kada joma sani laro ticket mar ODM in Kisumu East, they're wasting their time. Masani koro the die is cast. Sani jachung mari ma koro support Ben podi ionge chama, podi manyo chama michungo. We will disclose things at the right time. That is one of the things my supporters also bedoni kagini, but I want to build myself as Ben first, so that the people can see me as Ben and believe in Ben. Sani gineni kanga kara. Sani ginena kaka Ben, and I want them to believe in me as Ben. Maiso nitiere ikrok moro midwa ni chopie. Ikra maber. Masani pok maka ginena ase ikra maber. Makata sani kidhi Kisumu East ging'e ni Ben. And I want to tell you with a lot of confidence. Ni as things are at now, we are going to win. It's about numbers, my friend. Win with what? With a huge margin. Kwa moga juang kete mane chunyagi TV wan kandi kachiel koda Mulur Ben Benjamin bende wadhigo kodo mbaka kandi motelo ne kacha yiero mare gana ariyo kod 27 en jachiel kuom jachung' ma dwaro komno mar mbunge ma Kisumu East. Nyakora mga juang winjo kowacho ni pod oikore maber kabisa. Wadhi e break matin kang waduogo to wadhi chako kachiel kod somo ote magi kimiwa pach ni to iparo nade kora mga juang ben mata kete chunyagi TV od biro bang sama chuok. Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please.
Jwang Kamoro mar Mitere jotelo mopogore opogore kaka wuon wan kandi kaachiel kod migosi Benjamin Odhiambo bende en kacha jachung' mar komno mar bunge ma Kisumu East kod mga jwang kendo wago kode mbaka kunyiso ni to chalo nade wacho ni telo mar ariyo ni telo mogik ka wadogo to wadhi chako kaachiel kod somo ote mari kendo solo pachi ni to ground chalo nade ni kod mga jwang wachaka chaka gi ote ma wan godo kendo wan kandi kaachiel kod John Omondi wacho ni mano telo makare erokamano. Cornelo Wino wacho ni plan we meet sir. Then wan gi It's Bright wacho ni kiongozi wa wengi, wan gi Jaja Dero wako Kachanyo Bera, Mani Bior, Morina Cheng, Wanyamwalo, jina yako ilongo ni Odhiambo Rateng bende ni kandie. Kato wan gi Nyar Nam wacho ni Youth for Youth Kajulu East manyien. Mano Nyar Nam. Kato wan ka ilongo ni Hon John Junior Oricho wacho ni that is one of the true scholars from Kisumu East. Kaito Joseph Brothers wacho ni be anyalo nwang'o tich jokama erokamano maduong' ahinya. Kaito wan kande bende gi Papa Alphonse bende okete kandie med mana kete chunya gi TV ponono ni kacha gi ote moro amora ni Mga Jwang to bende inyalo cholo ote mari ka wamedo go mbaka kandie watoki wacho ni gi sani to pod okikori maber nade in terms of mondo ji idwa mondo ji ong'e kaka ben pok winj yani ground ok feel kaka ben. No. Ground orogederi yogi yan ben. Ground ong yan ben. What is happening? You talked about the party. And I said I'm still considering. But the most likely vehicle maditio is Jubilee Party. Mano apart from ODM, the last time I checked, those were the last friends my Baba had. Those were the true friends Maraila Nenigo. Had it not been for our own creation, Nino kwa chamo pesagents, Baba de president sana. Okay. So it's likely I'm going with a Jubilee ticket. Yes. Ma idhigi party ma Jubilee. Yes. Mando gi maju Kisumu East ngo beninge maber kabisa. Ni Jubilee. Yes. Erokamano kuom Mga Jwang med mana kete kanyo wan kande kaachiel kod Ben Kacha ma bende koro wacho ni dhi chung kacha kaachiel kod tikono mar Jubilee. Ichope debe. Koka chope debe to jopiny onega. Gine magiora. Nikech gidwa na gol negi jogi. Atheg jogi. Gisetemo ji mang'eny mondo gol ja indi. Ng'ama gole o. Who will bail the cat? Kawuono. Ja indi mowacho ni to en chunye nigi mine sana. Bende isechopo ir mine iwinjo ka giwacho nang'o? Iluonga nang'o? Nyinga ma ground en ma. Kijana? Iwacho nade? Wait and see. It's about numbers. Yes. Politics okwe koko. Iwinjo ka ja indi no koko gi ng'ato. Bise winjo? Kisumu East is different. Mag MP. No, Kisumu East nitie kaka approach politics ma Kisumu East. Okodwa koko. Kisumu East is Kiswahili wacho ni en a constituency ya people watu wenye wako na maadili. Okikao nikech in ga goko, okikao nikech inyalo timo 1 2 3 but Kisumu East nitie kaka approach the voters. JODM no sendos kacha aduinya kaka jalo mabende koro dhi kao komno en orito mana lendo bende ma mi buok moro ene madware farese gina deke gini ng'aginga an Shakil Shabirno Gadui. Yes. Tadui ne madwaro ni JODM mi certificate because ntiere kwano mamba ng'eni politics about demographics and all that. Man kan tinga magimiyo mo kento nyalo bagi matin. Kagimiye si gini chalo chess. Kagino kolwar. Ntie kama dano luare. But kanyo kolware to tong bed na maber kabisa. Nyasa chiel kanya yombo. To kolwar kama chiele manyalo bagi matin. Kagi bring another candidate. Mondo chung Kisumu East. Maybe gikelo Burudinga or Gladys Wanga. Mondo chung Kisumu East mano nyalo chanda matin.
matin nyalo chanda. But jo Kisumu East asedonje chunygi. They are going to vote for me. Ani wuodgi. Yes. Wan kande bende giluongo ni Luo Benga. Luo Benga wacho ni ni kolok tero kamano duong' ahinya Luo Benga kuom kete mana chuno na gi TV. Kwang'iyo kacha bende gi sani wano ka parties mopogore opogore bende osechako donjo. UDA bende ano ka kelo tiende kacha. The ruling party. Ma bende koro biro gi resources mage te. Kanyo wache nang'o? UDA, see what has happened. Luo Nyanza wakae. Baba oyo marach kabisa. Kendo mae gima jakoyon midiwo nowacho. Ni ka Raila onge to wabiro neno mudho. Mae mudho no. UDA, the president was very sharp. En ga ng'ama very sharp. Sami deal kode, you have to be very careful. And no one comes out of a deal with Ruto. Ma onge deal mopoko ma enoko benefit. You will be the greatest loser. What happened ni situation ma wantie sani. Jotendwa ochalo situation moro ma jakudwa biro kwele dala. To ka ochogo to wito ne guok. Koro sama guok chamo chogo cha to donjo timo gimodwa timo. By the time me realize ni mono tieko chogo cha to realize ni ng'acho osedhi matut ahinya. And that is what happened. Ruto realized weakness mag leaders ma wan godo. Ne gifwenyo ni jogi ng'ama nyogagi manyo miyo gibedo gi wich kuot sani koro onge manyo en babani. To jogi ohero pesa. Jogi kech kayo. So he banked on that. And okawo jogi moketo kako keto gino until they forgot to guard their backyard. So much ma they have penetrated so much. Makata sani wayuag about zoning, it won't work. Odhi nyiso ni yes, we are doing zoning. Wawenu Kisumu. Wawenu Luo Nyanza. But already ose penetrate. And kate Kisumu East ka entiere some people. Nitie ng'ama ochungi UDA Kisumu East. To nitie ng'ama ok ochungi UDA to ja UDA. So dhi wacho ni okay, ok watim zoning mudwaro no. Koro jo UDA ok dhi chung ang'owa Kisumu East. The other person maja UDA to ko register gi UDA ni dhi chung independent Kisumu East ka. It's an strategy. In strategy. So ok ibi neno UDA debe. Ok ibi nene. But nitie joge modhi plant indirectly. Ma beneno kamiyo chama moko luoro. E yo mora mora. Luor nadi? Nikech jatend piny oketo tiende gini. Ka joge ge ginyalo yomb kose odhi to matek mondo beneno okaw gini. You see, the first thing we can lose everything as a community, but we should not lose our numbers in parliament. We should not lose our numbers in parliament. And numbers should be jok ma ochungi the people, manya chungi the community, irrespective of the party. But we should not risk. Last time, Luo Nyanza kai, there were people who were supported. Mano win elections. Nigin jo ODM. Immediately Maruto nodonje telo dong ne gi join. Ariambo. So the same thing is going to happen. Even in ODM, all these sponsors. He has more power in Kisumu than ODM has in Kisumu. We have messed up. And this mess comes about, Nikech. The leaders Mawan Godo have refused to listen. Nwa beta piny kane babo sewa. Gik moko ne onge haraka. Matima gik moko ina maana ma you move as a team. We are better off united than divided kaka wantie sana. Unawachane gidamore winjo nga.
just listen to everyone. Niwinjo ka baba ne nyisowaga ni winji ng'ata ng'ata. I listen from everyone. Sifuna mane ni ODM ni. Dongi gino wacho kaka Raila nitie. Raila dak ne riembe. Ang'o miriembe sana? Babu mane wacho gigi. Gidong no wacho Raila obete platform kama winje. Ka Raila ochung' wachana na Sifuna. Nini. We needed to come and listen to each other. Wabedru piny mos to ji winjo wach. To wago mbaka ni ini nene nadi, ini nene nadi, ini nene nadi, ini nene nadi. So that you move as a team. To my arrogance moro nodonjo ne jomoko ma they felt ni gin e weg party. Molo jomoko. Forgetting that sani wiji chiwo mos mos. And the person we were loyal to was Raila Amolo Odinga. Loyalty mar was not to ODM. It was to Raila. Iwinjo. Onge ng'ama ne loyal to ODM. That's why Raila would leave ODM and form another party, and ODM would remain a shell there. There Raila nitie sani. To wacho no we ODM, oloso party moro. ODM ne jadongi moro. So Raila built himself. En ema waluwe, not the party. And nobody can be Raila amongst these people. Makineno sani kuth mar ODM mar Linda Wananchi gi Linda Ground. Ere ma bende sa ineno ma japiny koro winjo gi sani. Yeah. What do you mean by Linda Ground and Linda Mwananchi? Mane kumune gichago. The name is also very important. Sama Linda, when I talk about Linda Ground, adang your interest na. Ama. Ka Linda Ground, Kisumu East, interest na emangi. Mondo kika lose ground so that I can have bargaining power. Donge. Linda Mwananchi, I want to protect the interest of the people. To protect the people against something. Look at the names. Okay? So Linda Ground, they want to unite the people so that they can use them. They can continue using them. What do you Linda Ground for? Against who? But Linda Mwananchi is a vehicle that is coming up to protect that Mwananchi first. Because they are realizing that this is a government that does not care about the people. They are not concerned about the people. They are concerned and care about themselves and the next election. That's why you look at Kisumu kae githuo wagore. Kendwa. Gimane poko timre. Jaluo poko gore gi jaluo wadgi. We are distracted, Sani. They are distracting. These are gik ma engineered. One confused, wagore, nyithindo gi waketo watimo kama. While they are gaining ground. Wuotha nena Kisumu East Sani. Not Kisumu East, but Kisumu. Inyisa ni how many people mibiro yudo korwako law mondik ni two term, and how many people mibiro yudo korwako law ODM. Itemo wacho ni jakuo nosewito ne guok chogo, guok chiemo, jakuo osedonjo e ot. They are already in. Magidhi chandowa nyaka election. Ma wach ma zoning ma bende koro with moko ma oganda ma bende nitie ODM dwaro ni. Ineno ka en gima nengo timre kosa timre. Zoning is going to odhi tiyo e wang' ji. But gima timre piny kae, there's no zoning. Anyisi maler niya, kata mana Kisumu County governorship. Nitie joma dhi chung independent. In fact, ing'e ng'ama dhi chung independent. To obedo funded by the other party. Iwinja. E Kisumu East kata Kisumu Central, nitie joma ne dwa chung gi UDA mane dwa declare. But they have been told unling uralenga koro weuru kik udeclare ni un UDA. Kane wach zoning ni obiro. Koro gain uru ground. We waket ng'ani mbele. Ka
wadeclare ni onge zoning, tudhi chunga chunga independent and we support you. That is what is going to happen. So basically what has happened in Luo Nyanza, chalo gi gima notimre ndalo waluongo ni Jacob gi wadgi. We have sold our birthright. Yes. We have sold our birthright as a people. In fact, ka baba nyalo chir kawuono, to nyalo winjo malit saidi because of what we have done and what is happening. It is very unfortunate. Ni gima noloso after very long time, gima jowa osebedo ka thone, jomoko kao tugogo kama. Nikech koro giero igi. It is very painful. Iwinjo. An ogoya risasi kapod atin kabisa. Nikech ng'anyo maniluongo giki. Kapod atin kabisa. So my nachwiro remo ni party. Donge. Kaneno kama gitimre, I feel it. Iwinjo. As one of the people. Iwinjo. Mano chung. Even though nanyathi mathin, to kano se luongwa ni bwana. Ma timore, to wadhi timo kama. Nyaka nwawuog oko. Mondo wa show our support to Baba and our disappointment to whatever the government was doing then. In as much as ichungi Jubilee Party, and kweth mane mar ODM mainano ni samoro ni gija peny, linda mwananchi koso linda ground. Truth be told, Linda ground without money, they are nothing. Without pesa mimi ogini, gionge ground. I've spoken with the people. Gionge chunja piny. Gin kamora marama gichunge ena trying to seek sympathy. Niyo maeko mane baba wewa, nini. But in actual sense, those were not the words of Baba. Kusariam. We must stand gima is right. Katate katayot. So gima right and gima Orengo gini wacho. Orengo is you see, nitiere gimiluongo ni protecting Baba's legacy. That is what Linda Mwananchi is doing. Defending Baba's legacy. But the other team are not after defending and protecting Baba's legacy. They are championing interests and rights of people. Wano ka gibago ka ndiro mabende dhi timore Kisumu. Bende ka entrance mar Kisumu City dhi bedo nang'o? Ibro neno. It will be very peaceful. Emane kuma wadhi poge Mbivu na beach. Idhi neno. It's going to be very peaceful. That rally is going to take place. And there will be no violence. Eno gani kosiso mbiji? Kiwinjo gani Ruto biro Kisumu godo school buses. Kwa kuone opogre. You won't see that. Jogi joero. Akawuondi. Onge plans muse chako mag mobilizing. Ana onge kodgi. I won't say any plans mwase. Donge samoro. But I support their ideology and what they stand for. Kaka follower mara Raila Amolo Odinga. I stand to defend what is right. Even when I'm alone. Maimbi neno kaka achiel kuom bende jogo matindo ineno ka sirikand ni ok ter oganda maber. What is the cost of fuel kawuono? Omedre. There's nothing good about this government. Dong mato medore nikech lweny mabende gore rakni. Mago are excuses. Parliament nyodhi kucho. We already had oil in reserve. Ang'o miyo oil ka bei omedre chieng' no. Kodok piny. Dong parliament ema nyowacho ni wan gi reserve moromo. Koro ena magi gina fuel ni mume ineno ka sirikal. No, mano is just one of them. Number 2, dong ing'e ni nitiere nyithindwa mapok oyud nyaka sani. Mane nie Gen Z protest. Donge? Ariambo. Ji kia kuma gintie.
How do you think those parents feel? And it is the responsibility of the government ni mondo ging'e ni nyithindo go ni kanyo. They did not cross the border. They have been reported missing. To gilal at a particular time. How do you think those parents feel? So, ano kanya support nikech koro jowa nie sirikal, but we support what is right. Kama sirikal dhi adhiya maber, bo wacho ni ka to gitemo. But ka gidhi marach, bo wacho ni ka to ok ber onego tim kama. But what happens when the government refuses to listen? They have the money, they will bribe the people, but ng'ama dhi golo Ruto e telo kandi nikech oganda mathoth bende pod penjore ni to dak gine jal ma bende koro chung' madhi kawo komno mar presidential candidate mar yana. You see, Ruto is still popular nikech pod is the only presidential candidate. Wait until it is now Ruto versus so and so. That's when you will realize ni Ruto is not popular. Wacha tu kodis ipimo sembe gi nyamin. Sani pod see, and it is politics. Kata ndalo mane baba chu. Donge the current was just popular. Until organization ma gintiere NASA ang'o gini go bed piny magol ng'ato achiel ko realize ni karang'any no ken popular. Magi dhi gi kwale. So sani kik ng'ato wuoni Ruto is popular. Ruto is not popular. Ma neno ka nyaka lokruok bede. But popular politics is about numbers. Wapenja ne ma kapok watieko. Narrative moro ni kama bera ahero ga penjo ng'ata ma wabedo godo gi twak ni to migepe kata mana lemo mabendo miyo godo jowa e sirikal ne. En ni nomiyo gi chuny makare kose ma olowu maniketo mar mako jowa. Edong kok kidwa ni ng'ato kik wuoti imiye chiemo. Ipong'o dhoge, iketo chiemo mang'eny dhoge. You can't talk well. You can't eat and talk. You can't speak when your mouth is full. But tell no, is it translating the ground? Is it? Is it translating? Apart from psychophants, muketi magukoko ni something is happening like Makamu and the rest. Is there something ma inyalo in the ground miwacho ni magitim? Gina gik mabedo launched. To giduogi lingre ilu incho bedo launched ka. Have you gone there? Ija Kisumu wa penji bo ang'o madhi mbele tich dhi mbele kanyo. There's nothing onge madhi mbele kanyo. Nothing maneno. I can show you pictures. Onge gima dhi mbele. Excavators manukel manyien moko seting'o ter loche motiyo tie pani gina 3-4 ema pod ochung' kanyo ni. Mok nyar ringo. Okay, don't know bedo launch no go bene chako gere after sometimes cause no gedo ni chak immediately. But you can't keep on launching and you don't have money. Please. Ina ya moja Kisumu hisi railway na igere koso gere jatel. An pok aneno kumigere. Ka ng'ato ntiere ma aneno kumigere railway. Onya correcta. Maybe ne gichako gere kasea kuno. But as far as I know, the last time I was there was nothing going on. Maybe ka gichako gere gi Nairobi ka gibiro ka. Kata joma support this government, ask them ni miya project achiel Maruto setimo Nyanza morumo. Just one. Apart from completing projects mano uro chako. Mano yudo kadhi mbele. Mambo leo road Uhuru Kenyatta mochako. It is money which had already been allocated. Donge. Mana kanya kuram gajuan kamora mara mitaka thul maken magonero kaman modonga enya wangeni to bende wan kande kachel koda samoro ote mabende pokwa somo kandie wangeni ka bende wanyalo bedo gi ote mora ka kapokwa tiko twak makanya kuram gajuan podomo dogo niro kamano modonga nya kumedo kete mana e chuny Onagi TV an gi Prince Emeka wacho ni peny na presidential candidate mare en ng'awa okaw stand chon.
Steve, what was the agenda kawuono? Kawuono ne wago mbaka kaachiel koda Benjamin mabende en kacha jachung' mar Kisumu East. Odwaro impino kanyo ber kabisa. Wacho ni mosna PS Raymond Omolo wuod Nyasumbi, mosna jatelo. Openji ka ni to presidential candidate mari en ng'a? Ben? Pane mane wapenji to odwa ng'e ni to Emeka odwa ng'e ni to kara presidential candidate mari ipako ng'a? Kantie wuodo nagi moro amora manyachung' president. Abo miye first priority. Nitiere ng'eny, wan go walo ka wan gi walo chung' ka dwaro president. Wan bende gi Olobondo chung' kacha bende dwaro. Olo. Gitema. Ka wan gi wuod Siaya moro ka bende chung' dwaro. Gin yawuot lu adek mochung' madwaro ker. Walemo negi presidential candidate mine, definitely it's not Ruto. Kose Gachagua? No. Not Gachagua. Gachagua is not my presidential candidate. Tino ka Gachagua to dhi nade? Owacho adier. You see, you may like or hate Gachagua, but the truth is, he says the truth. He said that price mara mafuta dhi medre odongo timre gi shillings 40. Yeah. So that is someone who has a lot of intelligence moyudo e sirikande. In fact, had it not been ni gik manowacho mbele ka manogwenye go ganda moko manokete kumarach e siasa, den ng'at ma piny dogeno kabisa. Because gik mineno seche moko wuoyo ga mama wach ni nikech you see some of these things gik moko tim mababa emane yelonwa. To kano wacho to natiere ariambo. Sani neno ka ene moyelogi. Koro Gachagua era Raila sani. Oh, you can't compare bwana. Ibinge Raila bwana. Kinyalo. Koka wanyi kora mga juanga ka tulu makene magoniro kamano madunganya kuom kete mana ichunyo nagi TV ya dundu jaluo kamano wago mpaka kacha kachel koda Benjamin mabindo chung kacha e komno mar Kisumu East 2027 kendo wacho kacha no dhikawe kachel kodu tiko mar Jubilee. Ro kamano ne jalo mbendo ro kacha ote magi machuok kachel kodu medo kete mana ichunyo nagi TV luwa chunyo nagi TV Facebook page marwa bekchwane luwa kanyo kora mga juanga luwa bende TikTok marwa chunyo nagi TV kato subscribe bende channel mar YouTube Chuny Onagi TV page na bende nyalo kacha ma Steve James na kuram gajuang ero kamano bende ne Word of Funyo Jerusalem dala maler medusa mar chendo ni Nelson Mandela Okore kachiel koda wendo mbende wanagodo kande kapok watieko to ponono ni kachagi watch mabende wanyiso jo kanya na mogik mae kamera mari kawatieko. Mokwongo ne jo kanya na daer wacho ni wawuothuru kamoro achiel kanya achiel kaka oganda. We are better off united than divided. Mar ariyo, wakweduru violence matimore sani. Kawuono nyalo bedo ni en an to kinye nin. Vijende wagi onego mi opportunity mag nyalo timo mondo kik bed ni tiyo kodgi kitimo gik machalo kamagi, because magi timre nikech jo siasa take advantage of their desperacy. To ok en gima neno maber kata matin. Nyithindwagi, vijendewagi are a very important resource. Makwa tiyogo correctly, they can change this country. To kwa abandon gi, they can turn this country into ruin. But kendo jo siasa be daer kwayo ni wauru tiyo gi violence as a means of trying to convince people mondo support wa. Wadhi adhi wakwa kura gi kwe. Anasebedo ka kwa kura gi kwe. Awacho pile ni janyuol moro amora ok onego bed ni ywago nyathine nikech adwa bedo mjumbe. Ni nyathine nowito ngimane nikech adwa bedo mjumbe.
to mine wagi kata mama moro amora ok onego bed ni dong' chi liel nikech owito jaode e lweny nikech na insight gi nikech mondo abed mbunge. Nyathi moro amora ok onego dong' ni nyathi kich nikech adwa bedo mjumbe or nikech anybody wants to be a leader. Wa promote uru kwe kendo kwe no ema dwani mondo ema dhi kawo Kisumu East e wang' sama chon. Anyisi ni faras wan gadek en an adui nikech adui to ODM dhi miyo certificate gi Shakil Shabir ma be wakia kata dhi chope debe farese gin ariyo. To I assure you I'm the next member of parliament of Kisumu East. Yes, inshallah. Erokamano maduong' ahinya Nyakora Mgajwang'. Iwinjo kaka Benjamin owacho kacha ni 2027 en moka okomno mar Kisumu East. Jo Kisumu East winjo maber kabisa. Erokamano bende ne uduto kuom kete mana e chuny Onagi TV. Kangero ma kawuono ne en kineno puk e wi yien ng'e ni ng'amo idhe nitiere. Mane tayo chenro en an Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 orom kanyo kendo odiochieng' ma kiny saa 4 orito masani.